kar kae. Thomas Agutu kantiere iri ka wadhi nyime kod twak. Nitie gik mathoth ahinya matimre. In gi sikul mano ma itayo. Kirango kanyo Dominion Model School mano Mandhiwa. Kirange utiego jopuonjre man chieng' moro bende obed jok moko manyalo loso tije ne jok moko. Igni duto ma skul osebedo kadhi. Maka musechope. Un gi jo musechopo e secondary gi yero pathways magi to gikone iwacho ni gin gageta mar dhi kanye. Mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko. Ukono gigang'o e kinde ma ubet kod gi piny niero koro wago mbaka mar somo. Nikech gini wachre ni chako piny. Oseso gini wi jonyuol gi nyithindo ni kama ng'ato nego chope en kanye mbalariany. Ko gichopo mbalariany to in ng'amurem. Kendo ok onego winji kamoro amora ma ji lose. Depo ni ma adier koso ma en gi paro mopogre. Acha kodi to kata nga winji Peter Ben. Erokamano. Aparo ni ipenjo maber kendo wan jok ma nigi school ma nyithindo ma pod a piny nitie kaka primary kod junior high. To gima go erokamano maduong' mokwongo en ni gimiluongo ni CBE makoro biro sani. Iyudo ki en learner based or skill based. To gini prepare nyithindo gi e yore mopogore. Matiende ni nyathi ka piny ne anyalo wacho ni sirikal nyaka beni no bedo piny bong'iyo kata joma no loso new curriculum no bedo piny bong'iyo ni wayudo ka ng'ato ne nyalo dhi nyaka university. To kidhi nyaka university to samoro gima ni idhi mi ni mondo itim ok en gino manyalo dhi konyi e yo makare. Samoro ok en gima ne talent mane in go. To sani kaka gia piny wamedo encourage nyithindo sama kama pod ginie primary ka. Kendo wamedo iyudo ka nyithindo hero somo. To nikech samoro nyathi nitie ma ok samoro berie gima isomo gi wich to ok tim gi lwedo. Wan gi very good example ma nyathi mwaseneno motimre kamano miyudo ka kotere e oko gik midwa no tim gi lwete kata tere pap sports kama tiyudo ka en number 1. Koro gima nyalo wacho ni sechegi gima wacho kata watemo mondo wa encourage ni nyathi ka nyathi obed ni gima nyalo timono osome asoma kabisa makata ka en mpira makata ka en tij tedo nyoro nye wadhi mondo wache wechegi gi kama iluongo Kenya Utalii College mondo wane kaka nyithindo pod wanyalo medo ting'o nyithindo malo kuom molojo mohero tedo molojo mabro hero weche mag tourism e Kenya ka gidwa timo courses ilago kech nwayudo ni there is a gap miyudo ka ng'ato somo nyaka high school kosetiko kod kawacho ni odwa dhi somo gimiluongo ni tourism kata hospitality management. Koro wan kaka school Dominion Model School waseng'iyo ni nyithindi chako wuogo mana piny ka. Kendo gino I'm sure ni gimoro higni 5 mabiro wabro neno fruits mag CBE ma sirikal koro nokelo ne nyithindo mondo otimni compared to kaka ne wan chon. Miyudo ka isoma wan nosomo gimoro ni Vasco da Gama tindo konya kata katimo gima timo. Koro aparo ni somo masani obiro maber kendo wamedo encourage nyithindo ni ng'iswa ne kata jopuonj bende konyogi mondo gi identify gima ginyalo timo kata talent mar nyathi ma ka nyathi koro dongo tiyudo ka obedo effective ni society kama owuokie kata kuom modhie tich. Koro miyo an gi geno ni kata challenges nitie matin kacha gi kacha to watemo kabisa mondo chieng' moro achiel gima jopuonj puonjo nyithindo gi sani nyalo konyo gi e higni mabiro. Erokamano ahinya. Peter Osumba, mbalariany ma bende intiere mar Mazitek